Simo gino maro ni winja heyo makare. Lerno achala mano mar od thieth maduonga, mano mar JOOTRH mabende no bede elevated sani ntiere level 6. Nikech ntiere sigana ma jafombo marwa Judith Omondi notimo. Ma ntiere moko kuom jotuo mawuok mane county ma Imbo, ntiere mawuok Atolo, mabende pod biro mana rango thieth mago mag kansa nyarogno e hospital maduong' ma Kenyatta. To deg bene yude county ma Kisumo. Okay. Erokamano. Ingeni sama JOOTRH obedo elevated to level 6. Oknyis ni all those things ma gidwa ni watim nitie kanyo. Nitie gimilongo ni cancer center. To cancer treatment nitie treatments adek. Nitie mar achiel milongo ni surgery operation. Nitie mar ariyo milongo ni chemotherapy, mano yath mar sindan. To nitie mar adek mawacho ni wengo radiotherapy. Koro sani JOOTRH nigi those two. Nigi surgery, nigi daktari manyalo timo operation. Wan gi giluongo ni surgical oncologists. Na wantie gi gynecological oncologists matimo operations mag mine. To surgical oncologists timo operations magote, mag intestines, mag cancer. To mar ariyo wan gi medical oncologists mamiyo yath mar cancer e hospitandno. But gima onge go iluongo ni radiotherapy. Radiotherapy is very expensive. No achako gero radiotherapy center. To gino idwaro almost billion ariyo ema watiek. Koro ne waweyo gino e foundation. To sani sama minister no biro ne wacho ni onge cancer center county nyalo gero nikech pesa mag county tin. Development mar county achiel mar health and almost million 300. Koro bo kawi 10 years igapar itiek cancer achiel no. Kora emanua transfer gino a national government. To ingeni ngeny mag patients mag cancer dwaro radiotherapy. More than 50% boro dwaro radiotherapy. Koro kata ki yudo surgery, kata ki yudo chemotherapy, podi boori Nairobi timo radiotherapy. Nikoch waonge machine go. Koro machine go sani nigi Nakuru, nikat Nakuru no ger gi national government. To wan gi moro Eldoret, to wan gi moko Nairobi. Koro wa hope ni with the next 2 years, national government bo invest give tiek cancer center mar Jaramogi. Can't gise tieko eman koro onge referral to other centers. Nikech that is a very important component mag thiedho cancer. Erokamano ahinya kanye duoke yo makare to moko kuma chiedh nade mabende nulero no un kaka county usebedo kukadhe. Achiel kuom gine en digitization, niwacho ni keto weche chenro mopogore opogore e mbui. Niwacho ni osiptende county ma Kisumo mana 14 e kind osiptende 150 emosetema. Yes. So astemano wachako no watiyo gi pesa wa. Koro wachako gi pesa usande madongo. Wachako gi Ahero, Kombewa, Kisumu County Referral. Tuno waneno ni pesa no ngeny. Moso nikech health center. Again health center nitie ng'ato achiel. Koki digitize, nyaka iket stima, nyaka iket internet, nyaka iket tablets mag digitization. To sani wase receive tablets mag county te. Kata mwana setimo digitization. Koro at least gin gi double targets. To gimara piriyo omigi internet free. Koro hospitende go te bo bedo digitized to gin gi internet direct. To digitization konyo nang'o? Ngeni okwadwa ni samiwa hospital mar dispensary tidhi major hospital ti card mari olal. Koro ichako afresh nikech onge file mari. Koro your file is continuous. Bangi ga paro onge ni ionge buko lal or something like that. Records magi nitie hospital throughout. Gimara ariyo wanyalo timo assessment ni thieth ma wamiyogi tiyo kose ok ti. Koro kok ti inyalo neno from the digital platform ni watiyo gi yadhni, to yadhni joma tiyogo odok hospital most of them. Koro konyo nikech you know straight away ni this is the base of treatment minyalo miyo ji. To mar adek iluongo ni efficiency. Ngeni karatas is very expensive. Every time you print karatas, indiko. Sama idhi hospital ing'iyo ni nyiew book 20 bob or 30 bob. Koro sani onge book. Idhi adhi hospital, daktari ndiko gigo te, to kodwa consult, onyalo consult gi daktari moro. Daktari no yaw file ni, omiyi permission mar yaw file, osom to omiyo consultation. Koro improve efficiency mag hospital. Koro with the next 1 month, Kisumu bedo digitized 100% nikech
of the Digital Health Agency, mpango ma serikal maduong' otimo for the whole country. To wabo chulo pesa gi, wachulo gi for the almost 10 years. Wachulo pesa matin, almost 2% kata 3% mar bilwa. To wan waneno ka that 2% ber moloyo nikech sama watiyo gi private wachulo almost 6-7% diriyo gima wachulo sani. Koro wase move wan watiyo gi Digital Health Agency ma digitize facilities wa. Erokamano ahinya Dr. Ganda. Bende kapok wakawo yo matin to wach SHA ni diwach nang'o? Achiedh nade gi samoro ber ma bende jomoko osebedo ka neno okumba mar SHA. Diwach nang'o kotenre kod mano kor ka kore? SHA nigi berne gi rachne. Gimichako ok nyalo bedo 100%. Koro berne nasewacho ni pesa imiyo osiptal mang'eny. Gimar ariyo ni SHA chako tiyo immediately. Ing'eni long time an daktari mar cancer. Sama no diagnose cancer tionge insurance, ichulo tinyisi ni irit 3 months. Sama irito cancer medore. Sama iduogo the treatment manwadwa miyi at that time, koro ok onyal miyi nikech disease no obedo advanced. To SHA tiyo immediately. Iyudo cancer kawuono, ichulo kawuono, wachako thiedhi kawuono. Koro onge waste of time. To mano is a disadvantage nikech ji mang'eny mok chul dhi hospital sama gituo to gidwa chulo kawuono, giyudo services kawuono. Koro gichamo pesano modong', and that is the problem one go sani. Nikech joma tuo ema chulo to joma ok tuo ok chul. Koro mano is the disadvantage nikech now you will have a problem yudo pesa moromo mar chudo chiethno nikech the well people rito nyaka giyud problem ema gidhi hospital. Mar ariyo, SHA chiyo nyaka e primary healthcare facilities. Sama nwachako primary healthcare samidhi dispensary, NHIF nok chul. NHIF no chulo ka isechulo NHIF. To sani wan gi gimluongo ni primary healthcare fund. Sama nwachako nwatimo social insurance fund marwa Kisumu miluongo ni marwa. Nwaneno ni jomatindo gimiluongo ni indigents ging'eny to kinyal chulo gi te. Kaka Kisumu wan gi almost 60,000 families 60,000. To nwachulo ni 30,000. To modongo shida mag gitin gine pap gine village gin gi malaria gin gi diarrhea small problems. Koro nwawacho ni the best thing watim primary health care obed free. To mano e gima national government okawo. Koro sani kata kichulo SHA kata ko kichulo SHA to the dispensary for primary health care ibo yudo, so as long as you register. Problem mare ni nyakibed gi ID, to jowa mang'eny onge ID. Koro kin ki ID tidhi adhiya register kawuono to facility you nyalo yudo shilling 600 for your treatment for the whole year. Koro mano is very good nikech primary health care foundation ok wadwa thiedhi sama ngi cancer advanced. Na dhi dispensary to ne onge pesa. Koro sama yudo pesa bang' higa achiel to wayudo ni tuono osemedore. Koro mano e ber SHA nikech primary health care obedo free. Idhi dineno daktari samora mora ni level 1, level 2, level 3 hospital kata level 4 onge chudo. Problem en just register. To jowa onge ID card. Mano is a problem. Koro nyaka giyud ID card ema gi register for this free treatment. Gimar ariyo en joma pok ochopo 18. Ing'eni wan gi problem mar mine momako ich to pok gichopo 18 to gionge ID. Koro ne gichako mpango maber ni anyone ma pok ochopo 18 wabo chulo negi SHA to wabo